Tuke mabiro yuoro jogo timbe mabiro yuoro e tuke mag pinje mangima World Athletics Championship mochan timore e boma ma Tokyo e piny Japan e dwe mar 9 higani biro donjo kuonde timo orako margi ma kanyakla kochakore chieng' Jumapil. Mana kodong' ndalo 46 kende to tukego chakore ayanga. Riwruok mar Athletics Kenya timo mos the last 400 meters, 0.45. That's a visual time. Erokamano Nyakwaramogi, watimo mos kuom ng'ikruok ma kamano. Kata kamano wachopo e giko mar weche manyien mag migago. Wachak watudre sa 10 e weche